Jokanyo mag ODM Nairobi bade ma Nairobi kotene kod jaod bura ma Makadara George Aladwa okwedo weche mag mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua ka giwacho ni gin weche ma ok nyis chia mar telo. Bende gisiro romo mar ma, mar NDC ma ochan biro timo e tarik 5 tarik 27 ka tich 5 tarik 27 dweni. Aladwa onyiso Seneta Geoffrey kata Godfrey Osotsi mondo mi oriwre kod jotend ODM moko kotene kod Dr. Oburu Oginga ka ginyise ni chano bago romo matenge gi romo ma kuku mar ODM obago ok ni kare. Wakwayo Osotsi obi NDC mar ODM. Osotsi en party leader. To awacho ne jo ODM are not happy because jo ODM are not happy na wadwaro obi oti gi Oburu. Oburu en our party leader gi Wanga our national chairperson gi delegate te. Wabo romo on Wednesday gi delegates ma Nairobi. Nairobi wa support broad based, Nairobi also wa support our president Ruto. Wakwayo ji te delegates te wa support Oburu gi te, wa support the MOU mar ODM na UDA. Sum ma Gachagua kelonwa ni wach uchochezi gi fitina mang'eny ok wabi kawo. This is a democracy, en owach mare to wan wawach marwa. Kendo kodwa lweny to ok wabi yie. Wan nosegowa 2007 2008 e wach ukabila. Ok wanyal dok chien. Kenya sani ni mbele gi katiba manyien ma Gachagua kik kelnwa fitina.